Kambi modhi mar One Petroleum mane piny owacho mar Kenya odagi mauta mane okele pacho ka seyo weche mosebed kiwacho ewi mauta mane gikelo. Giwacho ni ne giluwo okenge duto gi puoth mar piny owacho kopogore kod andika mar oboke moro e pacho ka. Giwacho ni gibiro kawo okenge mag chik. E andika ne ute fwambo, gilero ni tarik 18 dwe mokalo, migawo mar teko noromo kod jokanye sektano ewi mauta magin go ka winjruok nobedo ni omed mauta e dero ma pacho ka. Tarik 19, giwacho ni migawono nondiko negi kod kembe mamoko mag mauta mondo gior bechgi ne kelo mwanduno mapiyo kaka nyalore mauta e kind metric tons 35,000 nyaka metric tons 85,000. Kaluwore kod dwaro mamalo mar mauta piny ngima, kelo mauta ne nyalore mak mana e nengo mamalo. Giwacho ne giyudo meli mating'o mauta mar British Petroleum mane dhi e piny Angola, kendo nonyalo chopo ne Kenya mauta mana e ndalo 3. One Petroleum wacho ni ne ginyiso migawo mar teko wachni kanyakla kod chal mar mauta, kendo ne omigi bei makare manopodho kod migawo mar ohala. One Petroleum omako ni mauta ni ne nie rang'iny mowinjore chichni mag pinje kanyakla kod mano mar Kenya. Gimedo ni kikruok mar mauta bedo ga kendo en gima ong'ere e piny mangima kanyakla kod piny Kenya mosebedo kod mauta makamago. One Petroleum wacho ni tarik 7 dweni nosechula tamalo 20 mar mauta ni kendo nochwal ne kembe mopodhi mar uso mauta pachoka kapok chik manyien nowuok. Kata bed ni gisani ne gisetiyo gi omenda modhuro kendo onge chik mane chikogi donje winjruok manyien gi piny owacho, giwacho ni ne gisiro sirikal kendo goro boke mag bendho ne mwandu mane osechak chwalo miuso e pacho ka. One Petroleum omako ni ne ok gimanyo rak ni piny owacho emanoro ne gikwayo mar kelo mauta magiwacho ni ne opwodh gi rang'iny kendo nengo mare kokalo e andika. Gimedo ni kambi kod directors magi igeto e lweny ma ok ong'ere, ka kuom mae giwacho ni gibiro kawo okang' mar chik mar rito nying-gi kod mar directors magi.